mana kanuoyo dho Jay Bonyo en ni gimomiyo iluongo jaod bura ni jaod bura. Tiende no dhi e od bura. Odhi timo bura e od bura. Koro kaka itimo bura e od bura luore gi mood. Speaker wacho ga ni kong'iyo mood mood ni en luore gi liet manie od bura. Mae momi ineno ka senior paronwa gima ne otimore kane Security Amendment Bill laws bedo passed. To mae gima nomiyo ji mang'eny nowacho ni ntiere jaod bura achiel kende mawuok Homabay. Ma en ng'ama miyo to en ng'ama dichuo at the same time. Ng'ama ni wuoyo kuome ne en governor Gladys Nyawang'aya. Seche ka gija ne timore ka speaker mar od bura masano nowuok oko noweyo ne Gladys Boss Sholay. Kane Laboso sorry. Nen mosenindo governor Laboso. Tanyalo nyisi ni kantiero odiochieng' mar Laboso ne nyalo gombo ni ne ok ochako ne kendo. To en odiochieng' no. Nikech nool kuome pi, notim kuome gik moko te bunge nonjawore. Koro mae sama koro iwinjo kiwacho ni in fact mane okelo wach moro ni kata mana standing order siloko kit handbags mamine onego bed donjogo. Ting'eyo ni sama bunge liet nitiere to liet bedo oko kuwe bende. Koro kanye midware thuondi. Emomiyo mana kama ne senior Jay chake godo ni singo moro mane waketo mwabiro ng'iyo godo performance mar jogi ka aparo nyakwar Perez Ken Muga. Kaka producer biro ng'iyo nito ere kaka gino biro nekech Victor Lwenj od bura igoyo e od bura ok goye liel kanye makoro ing'iye jok mangoro ting'iye thuondi to ok en lweny ma iweyo ne ji ariyo kata adek. Ing'eni gima timore kibiro ng'iyo to ere gimomiyo ji abiriyo gi ema ne speaker ochungo to mamoko ne ni kanye wajumbe mamoko ne ni kanye. Kora paro ni bang' wacho mano nitiere jawinjo ma bende wacho ni ute mag fwambo dipo ni samoro nindo nyakonchiel e wach mar finance bill ni. Victor, jofwambo timo gimiluongo ni gi report gin joote. Koro ka gini kata otas mane lweta ni en rachar to wan kaka jofwambo kata ute mag fwambo wawacho mana no rachar. To kopo ni wawacho no ralum tinene koracha to japiny pod nigi ratiro mar wacho ni gini to ralum to wacho na rachar. Mae emomiyo gilony mar ariyo to gi wisdom ma ute mag fwambo mar Royal Media Services nyocho no neno ni dipo ni samori wacha we mondo koro walosi duol mondo jopiny obi ochiw pachgi gi jolony momi sirikal bende thuolo moketa keta studio mowach mano government studio jopiny bende koni to kacha kaparo ne japiny no niya mana kaka senior osekelo statistics ni maloyo jopiny 1,000 gi wigi nyocha ne omi thuolo mar chiwo pachgi to maromo 200 maromo 900 gi wiye nyocha ne odagi gini. Koro en gima jopiny neno giwegi. Koro en ka samoro koneno ka berne nikech wan to gima waneno ka ni bill no samoro nyalo bedo gima achiel ariyo adek maber e iye lakini marach ng'eny maloyo maber. Mae momiyo wacho ni gino olokore koro chalo sum. Koro kata bawe magoye kiraka gi kuonde gote to pod odong' mana no rach. Gima onego beni gini ng'iyo nekech sane king'iyo pek mar ngima ema onego beni gini duoko piny to keto pek mar ngima medo bedo malo moloyo kama ne entie. Kora paro ni thoth paro ma jowinjo kata joma neno wacho gin gik makare lakini jofwambo wan report wan wachalo joote. Koro jaote en kondik barua to minie mae mikone jopiny to mane mi dhi tero ne japiny. Erokamano. Achiel kachiel nyaka wanya kwa mga jonga buti nyaka e pound ke ma Wilson Manarubi ka endi kama bende